Ni kata jatugo mangula maneka makoperato loyo within 3 minutes. Chopo higidi makoro konyal bet striker. A man midfielder. It's just common knowledge. Mondokoro play the technical role. Wadwaro Jakom Mondokoro to play role kaka advisor. No watch luwenye mwadhieni. Duaro rawere giyude mayot. Kena luwenye mwadhieni. Eni luwenye mawabro tiyo kod legal and extra legal means. Nwachi ngamwadilgo. Oken classic president. And a corporate president. And a lot of people ma benefit. Ma hundu ma dimbele. And a lot of people ma support them to survive in the system. Okay. Marario. Wacho gi magichung ne tamogi. Ngiso no solgi. Bom mege nying. Bom mege uniform. Bom se doro watch kama. Some of the script. One watch on movement ma bro loko Kenya ni. Any movement man got ideology. Any movement man will focus on 2 important things: economy and social justice. So unless ni one called, unless ni ngato wachen one wadwa mondo wadili called the debt, because I nikore wachen okay MDD obiro kendo gedwa goyo Jakom teko okwatamore. So unless we deal with the question mar debt, podi bro na juogi tikwa lusuru mari to jokumoko faulugo. Okay. Kore MDD ko nyigango. Marareo corruption. Trevor. Iwinjo ko wacho na kakae ni no bla bla gwenge kucha. Trevor corruption omiyo barabara mekwa klore. Trevor corruption omiyo nyithiwa gimege wathoyo subtande. Trevor corruption omiyo joma tin nigi mwandu ma control go joma ng'eny. Koro one ok